Migori. Mine matimo tij kiluwa dho wath Makusa e sub-county ma Nyakach oyudo sir mag yiedhi, nede kod gige kano rech kaka yor kedo gi weche gondruok gi joboya eka giyud rech. Kaluwore gi jotim nonro, wach joboya ni malo e dho wedhe kaunti ma Homa Bay, Kilo gi Kisumu korka Siaya. Millicent Adhiambo miwaler. Ma dho wath Makusa e sub-county ma Nyakach, kaunti ma Kisumu. Picha mako kamine matimo tij kiluwa e dho wadhni nigi mor kod ilo bang' yudo sir mag yiedhi, nede, coolers kod fridge mag kano rech kowuok kuom riwruok mok mar piny owacho mong'ere ni Geno. Jokanyo mag riwruogno yango ni okang' makama mar siro minegi en kaluwore kod midhiero mathoth mine manitie ohand rech kaloe e lwet joboya, gino maketo ngimagi kuma rach mar gamo tuoche kaka kute mag ayaki e yo ma ok owinjore. The whole idea of giving boats to the women groups along the lake is to put a dent to activities mag joboya. Koro wabiro ka mondo wa empower women Makusa ka mondo gibed independent. Joboya contribute yudo tuoche mag ayaki kuom mine giendi. Koro pot mwamiyo gi niendi golo power kuom lwet joboya to dwoko negi power ma koro ginyalo ndiko jok madhi mako negi rech. Koro ka gibiro to giyudo rech gi ma ok gibede e risk mar yudo tuo kuom joboya. Bende giyango ni negitimo nonro ma giyudo ni onge mag kuonde kano rech malong'o miyo minegi yudo lal mathoth e ohandgi nikech sama rech odong' ma ok ousi to thothgi nyaka kethre. Ok ginyal yudo kaka gi make profit maduong' nikech samoro rech ng'eny dong', moko gidhi gichamo, moko gikethore. Mano gi nyiewo cold storage ma mon gi nyalo kane rech kata 3 days to pod ginyalo uso mondo business ni odhi mbele. Minego to korka korgi onyiso morgi ka gikoni sani gibiro bedo gi yuto mabup kalure kod yiedhi, nede kod gige kano rech ma okelnegi nikech koro rech gi ok bitow kendo mae dhi reso gi e lwet joboya. Reche wamanyocha top, kawuono ok chak tow, wamor wabiro bedo go ohala nikech kata otieko ndalo adek kata juma to rech wauso. Wan gi yie wawegi koro wadhi namwa kaka dwadhi pile, yawuoyi biro dhinwa wayudo rech wabiro uso, moko bende wadhi chamo, wabiro konyo nyithindwa yo moro maber. Jokanyo mopogore e sekta mar lupo kamoting'o stada e kind mamoko koro jiwo mondo ket tiegruok kod sir motegno ne oganda mawuok e dho wedhe ahinya to mine kaka yor neno ni wach mine bedo achiel gi joboya nikech rech orumo. Ne wang'iyo koro kaka communities mane wadhiye gi Siaya, Homa Bay gi Kisumu. Ere gigo magiparo ni nyalo konyogi kata gologi e weche mag transactional sex for fish. Koro ng'iyane kaka inyal puonj ji ma yudore e ecosystem ni te mondo ng'e ni ma en a collective responsibility. Beyond creating awareness, one wapuonjo nyithindo manyiri kod mine matindo, especially mantie along the beach. Watemo wacho ni kik wategemea wacha ohand rech kende, to wang'i ohand moko ma wanyalo timo mondo watem reduce transactional sex. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dho wath Makusa e Nyakach, kaunti ma Kisumu.